Kadhi nyime ni mine madhodho nyithindo e pacho kaendi pod kale midhiero mopogore opogore mamiyo ngima nyithindo matindo tindo ok dag ngima makare. Kinde mayango juma mar dhodho nyithindo e piny mangima, mine gidwaro mondo obed kod lwasi makare kamoro amora magitie maneno ni nyithindgi oyudo chak mar thuolo e hikgi mokwongo mar konyo kedo gi tuoche. Jafwambo marwa Ayaki lero mathoth. Achiel kuom remgo en kinde mamiyo chako dhodho nyathi. Kaluwore gi Lora Keige, ma en jalony e weche chiemo makare, kata obedo ni 89% mag mine konyore e kuonde thieth mag piny owacho, 60% kende ema chako dhodho nyithindo e saa mokwongo mar konyruok kaka dwarore. Say the early initiation of breastfeeding is a big gap because we have about 89% of our mothers delivering in the healthcare systems. And yet, even when they deliver in the healthcare systems, only about 60% of them start breastfeeding within the first hour of birth, which is a requirement that we give because of the many value add in breastfeeding and the early initiation of breastfeeding for the children. So there is need for us to ensure that mothers delivering in health facilities also get a chance to start their babies on breast milk immediately after delivery. Kamano bende, koso chiwo ote makare ne rowere manyiri magamo iye ka saa pok oromo e wi yore mag dhodho nyithindo bende kelo chochni. Jalony wacho ni owinjo giyud puonj e wi ikruok motelo ne nyuol, puonj makare e wi seche madwarore mar dhodho nyathi, kaachiel gi chiemo makare ne nyathi makoko nyuol. Of the young girls, the teenage mothers who are so many of them in the country, sometimes they do not have the required information that they require for them to breastfeed because they got pregnant by chance or by choice, but then they didn't get someone to support them to even prepare before the delivery on how to feed their babies. So they find themselves delivering a baby, they don't know how to handle a newborn, they don't know what to do about it, but sometimes they don't get the support they require. And we say that this support should actually happen antenatally before the mother delivers. So when they don't get the support that they require before the mother delivers, then the trouble is that they have trouble with breastfeeding as soon as they deliver. Omedo ni nitie dwaro mar chiwo ote makare moloyo to ne mine manigi kute mag Ayaki e kinde magidhodho nyithindo kendo chiwo negi kony kaluwore gi pek magikadhe kaka rem e kinde magidhodho nyathi. And sometimes it's about the messaging. Sometimes the population get message that confuses them on what is best for them. You see populations being told, oh, you know, if you're HIV positive, then you don't breastfeed your baby, which is wrong because even HIV positive mothers have a chance to breastfeed their babies. So there's need for us to send the right information to the population and to support them, give them the skill and also the technique of how to continue breastfeeding. Some of the support within the community, you know, in the past, casually, the new mother would get support from older mothers. But does that happen in estates where people live individually? Sometimes that does not happen. So mothers struggle alone, or they have an egorged breast, they have mastitis, they have a painful breast, they have a cracked nipple, and they don't get the support that they require on a day-to-day for them to continue breastfeeding. Bende gigo mitiyogo e pidho nyithindo osemiyo nyithindo gamo tuoche mopogore opogore kaluwore gi nok mar pi e gwenge mathoth pachoka kod koso bedo gi alwora makare. Usafi pale nyumbani, unapata maboma mengi katika nchi yetu hawana maji ya kutosha. So ikifika kuosha vyombo ile kikombe kile ama vyombo vyake, unapata contamination inakuwa very high. Mtoto anapata kupata infection. Ayaki, Ramogi TV.